Makawuono mari komenda ma gana 2025 gana 2026 migao mar pur ema kuom migepe moyuto kaka omenda ong'inje maromo bilion 46 ochwal mar jiwo pur ma pacho ka kendo dhi reso sekta mar pur e yor nyayo chiemo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kato doko ni nyang jadimo kawuono othinyore lo motwo e kod kirope mar bajet kendo chope od bura mar chiwo chal mar bajet mari komenda mar 2025 2026 e od bura jatend migao mar omenda John Mbadi olero ni sirikal otengo maromo bilion 46 e sekta mar pur monywando bilion 8 mar mbolea e kod bilion 10 mar medo ndhadho ne mwandu mawuok e pur to kod keyo pi ne puothe milion 800 kanyayo chiemo motiap to oketne maromo bilion 1.2 to kod chenro mamoko mag tego yudo chiemo pacho ka ne maromo bilion 1.5. Mr. Speaker, in this respect, I have proposed an allocation of 47.6 billion for various programs under this sector, despite the fact that agriculture is largely devolved. This includes 8 billion for the fertilizer subsidy program, 10.2 billion for the National Agricultural Value Chain Development Project, 800 million for small-scale irrigation and value addition project. E pith mapacho ka maromo bilion 2.3 otengi mar neno ni jopith mag jamni to kod le mamoko oyute chenro no. 1.2 billion for food security and crop diversification project, and 5.8 billion for the food systems resilience project. Kauso mag jamni to kod ritogi to kod kit thieth mag chich jamni oketnegi milion 1.6. To promote livestock production, I have proposed Kenya shillings 2.3 billion for de-risking, inclusion and value enhancement of pastoral economies programs. 1.6 million Kenya shillings for Kenya livestock commercialization program. E pith mag rech to kod uchumi mag nembe oyudo maromo bilion 2.3 madhi reso sekta no ahinya to kar rech makabonye kaunti ma Kisumu. Mr. Speaker, to support the growth of blue economy, I have proposed a total of 8.2 billion to the blue economy and fisheries subsector. This includes 2.3 billion for aquaculture business development project, 2.4 billion to the Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Project, and 500 million for the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Training Center. Magiduto osir kod jo od bura maneo jiwo jopur mondo ti kod thulono mar yute sekta mar pur ma sirikal oneno ne makare ahinya to jopur tiang mayuak ne kembe mag tiango. Eno koketnwa pesa mabere e fertilizer gi kodhi. Tato ket koda pesa mabere blue economy mano to dhi directly mondo konjowa e Nyanza kuma wawuoke. Pesa ni moket ne ji kata e KYP. Aneno kama youth ka omora sana niwach koro wayudo kama youth nyalo dhi to time gik moko mabiro bedo tije go nyaka kata mana gi kazi wa vijana hakuro duogo tineno ka koro mano biro miyo gimineno katimre kata maandamano gi dhi dok piny niwach nyithindwa dhi yudo gima timo. Wan kaka jopur mar niang' mokwongo inyo maber nikech mbolea beche odok piny. Mar ariyo oketnwa pesa makoro kembewa ok chak bed gi ting' mapek manyocha wan godo cha. Mar adek ineno ka jok mapidho kofi imiyo ga allowance iluonge nang'o mimiyo ji bang' kosechuli cha sani okete budget marwa ni jogo mapidho sukari bende dhi yudo gimoro bang' michulo gi ma official cha. Omiyo jopur nyaka medre gi kwan marata malo margi mar pur. Wach mar ariyo ma yok nyal wilgo jopur mane nigi gowi mang'eny mane kambi omako pesa gi nyocha ka wuok dala joma mokalo an gadieri kenda wacha yanga nigi mor nikech chudo margi mar niang' osechako donjo ne gi simbe aching ginyo mane nda to pesa donjo mane ka kodwa ni sani koro pur mar niang' odhi malo. Jakoro Magajwang' chiemo wuok e pur mawuok kuom jopur ema migao mar omenda otengo ne omenda mondo mi jopur. Jakoro Magajwang' chiemo wuok e pur ma migao mar omenda otengo ne omenda mondo mi ochop ne jopur mondo mi ginya chiemo pacho ka. Penjo maduong' to bende omenda go biro chopo ne jopur mondo nya chiemo koso puoth gibiro mana chiego kayongo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Lere mar od bura, Nairobi. Koro Mogi Tokido report ma Walter Nyambaga.
akiani Kayongo to mango weche mag omenda kachiel kod baje. Kata kamano kikri mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Oimore tok yweyo bedo kwa gombaka